Enotieno mara tariko chiko dwe mar auchiel higa mar 2022 machiegni chenro mar OIMORE mage moko kuom weche ma wamiyo pek. Mae od bura manochako matek kabisa makata higa mokwongo wawita ka pod wagore gi jo Jublika. Ai kwa duogo mwasettle koro mwachako tich. Up to now wanyalo wacho ni wase handle over 300 bills. Jood bura obago twak mogik mar loro ayanga od bura no mar 12 kagi kore ne yiero maduong'. A simple, transparent process that will satisfy all the stakeholders and the country as a whole as far as results transmission is concerned. Duol mar IEBC otemo masinde mag oro duoko mag ombulu e yo manyasani ka duol no wacho ni masinde go ni kare. Our fight to recover grabbed land has got a major boost after we successfully recovered a prime land measuring 1.5 acres. Tend County ma Kisumu oduokne lo maromo eka 1.5 mane ji giwegi okawo kinde mane boma ma Kisumu pod en alensi. Machiegni nyaka Ramogi bed kodwa e chakruok nyaka giko e chenro ni mar OIMORE. Nyinga Ochieng Emmanuel. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Par ni nyalo twalo no ote mari namba wamenari 36000 mar mondo mi watwaki e weche manyien ma wakelonu kaachiel koda mamoko machiegni. Kawachako od bura mar 12 loro chenro mag kawuono ayanga mondo mi ochiw thuolo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Jood bura go mane odonjo apis bang' yiero mar higa mar 2017 koro wuok ayanga e od bura no bang' tieko thuolo margi. Twak ne obagi e bod bura makanyo mogik. Chris Owino miyo waler. Nyakora mogili pod no ibro kelno bang'e kanyo kod Chris Owino. Kao kamano wadhi nyime kod weche manyien kama duol matayo yiero kod kiewo mano IEBC kotelne kod jakom mare Wafula Chebukati ochopo kawuono e temo masinde ma ibiro tigo e chwalo duoko mag ombulu. IEBC yango ni kuonde luto ombulu marom 1111 onge kod teko mar mbui mag 3G kod 4G. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Nyakora mogi pod wadhi nyime kalipode machalo kamano ikonogi yo makare kendo kapok weche manyien gi orumo to wabiro bedo koda wachgo kaachiel koda kuku magi. Wadhi nyime. Piny owacho mar Amerika opoyo duol matayo yiero e pacho ka mano mar IEBC kuom okenge ma oseketi mag puodho jochung' e menyo e wechego eko mag yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. E utemo ochwal gi jatend migawo mar weche moko e piny Amerika Anthony Blinken. Pinyno okoni pod oikore matio machiegni gi Kenya ne ni yiero tim e yo maratiro kod adieri. Blinken okoni en owuon nyocha osebedo gi lalruok gi jatend migawo Rachel Omamo e wi dwaro mar ni bag yiero maratiro kendo ma uyanga. Kampen mag Azimio la Umoja pod ne odhi nyime gwenge mopogore opogore kar doko ni Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ok no bagro mora mora. Jodito mamoko mag riwruogno ne ochwalo kampen magi mag jiwo mbii mar Raila e konde duto mag Kenya. Kata obedo ni ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ni e pinje maoko kendo jalupne Martha Karua to ne okawo yweyo madundo, moko kuom jodito mag Azimio ne okawo thuolo maluorore kagi kacha kagimanyo ombulu. E kaunti ma Migori e romo mar ODM ne oyuorie gi jotelo mag Azimio la Umoja ka jagoro maduong' mar Azimio One Kenya Alliance Junet Mohamed ne okwayo IEBC mondo ne ni register mar jogo ombulu ni kare kendo onge chochni mabiro betie kochopo saa mar yiero. Tunataka Chebukati uhakikishie sisi ya kwamba register ambayo tutatumia katika uchaguzi hii inakuja tarehe 9 is a clean register, and everyone who will go out on 9th of August to vote for Raila Amolo Odinga
will find his or her name on the register. Mukhisa Kitui mabende enja kanyo mar Azimio la Umoja to kwa Uganda duto mondo neniko chopo tariko chiko dwe mar aboro to onge ng'ata mabiro dong ma ok oluto mbulu. Nyinyi pia muanze makanisani kwenye sehemu mbalimbali declaration kwamba on voting day thibitisho kwamba umepiga kura, itahitajika kuenda pala watu wengine wapo. Komachielo Gavana Manarok Olelenku ne otero campaign e gwenge Manarok kotene kod Seneta Manarok Ledama Olekina kod jotelo mamoko. Negi singo ne oganda jo Masai ni tenda Azimio ema biro kelo negi lokruok makare. Raila akipanga siasa yake ya taifa alitupatia sisi jamii ya the Ma cluster ambaye mimi na kina Kenda kina Ledama tulipewa nafasi ya kuiongoza. Kama jamii hiyo utambulizi tumefurahia, tunashukuru na tunasema itakuwa taratibu ya siasa kila wakati mpango wa taifa ikipangwa, nafasi za serikali kuu zikigawanywa, tunataka pia Ma cluster ipate haki yake. Naambia Wamasai wote Kenya nzima ya kwamba the only person mwenye ataweza kutusaidia sisi na asaidia hawa vijana wote ni Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine. County Makisi board maneo yangi mondo tele campaign se gwengego koro se ikore mar chako ayanga chenro mag neno ni Azimio oyudo mbulu matara kowuok e county no. Jaod bura madagoreti North Simba Arati emane otele chenro mar chano campaigns go kama ne ojiwo jokanyo mar board no mondo chak tich mapiyo piyo kendo ne ni Azimio oyudo mbulu mathoth e gwengego. And commission the board to deliver on mandate of 1. Coordinating the activities of Azimio on the county. The prime function includes the forthcoming visit to our county by our two excellencies, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, and His Excellency the fifth President Raila Amolo Odinga next week. Popularizing, mobilizing, and securing the landslide victory for the fifth President. Odong manandalo prauchiel kende to jidhie yiero maduong' kakoro kweth duto mag siasa timo duto manyalore mar neno ni gichoko mbulu mathoth e yiero no mar tarik 9 dwe mar aboro higani. Ni Ramogi kaodok e lipoto mokwongo mane wasesomo ni kendo koro seikore od bura mar 12 loro chenro mage kawuono ayanga mondo chiw thuolo ne yiero ma tarik 9 dwe mar aboro higani. Jod burago mane odonje apisi bang' yiero mar higa mar 2017 koro wuok ayanga e od bura bang' tieko thuolo margi. Twagne ne obagi e od bura kanyo mogik. Kristo Wino nigi lerno. Bang' bet e od bura mamalo kuom thuolo mar higni 10 kawuono ne en odiochieng' mogik mar jod bura chwalo chenrogi motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar aboro higani. Organize your thoughts properly. Kaluwore gi chike matayo twak mag od bura mamalo kare 28, jatend jod bura mathoth Amos Kimunya ochwalo kwayo mar wuoyo od bura mar chiwo thuolo ne jo od bura mar dok e gwengegi e chenro mag campaigns mag yiero maduong' mabiro. So I want to thank from the depth of my heart each and every one of you for the support you have accorded me in carrying out the mandate that I was given pursuant to Article 108 of our Constitution. I want to thank our whips, led by the Chief Whip, the Emmanuel Wangwe, and Honorable Eseli, Honorable Junet. Od bura mar 12 osebedo ka iseyo kod jopiny kuom reme keto piny owacho tesre ewi kaka gitiyo kod omenda mag jopiny to moloyo e tok mosruok e kind jatend piny Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018. Kata kamano jo od bura okwedo wach makamano ka gipuoyore kuom twak kendo puodho moko kuom paro mag chike madhi bero ngima jopiny kaka paro mar chike wi weche mag thieth e kinde midhusi mar COVID-19. Gima anyalo wacho korka bills ma anyalo mamora ahinya en bill mar community health workers. Magi jok madhi ketonwa baba care. To ne onge recognition moro mane timonegi. Bende ne onge ng'ama nong'egi. Koro bill manchwa kale no dhi form gimoro ni council
ai gibedo recognize council on dike to training ma ngata ma iluongo ni community health worker kata bed Garissa kata bed Ndewa to training chalre uniform chalre pesa be imiyo gi machalre. Wakati tulikuwa na janga hili, haswa janga hili la mambo ya corona, tulileta bajeti ya ziada ambayo ilileta hazina ya kusaidia wafanyabiashara wetu, ya kuteremusha ushuru ambayo ulikuwa unatozwa wananchi wakati tulikuwa na mambo magumu sana. Mimi hiyo ndio nakumbuka ile ambayo sisi kama bunge tulisimama na tukasema kwamba VAT lazima iteremushwe na taxes zingine ambazo zilikuwa zimewekwa, kodi zilikuwa zimewekwa tukateremusha. Mr. Speaker, I want to thank all those leaders, the Honorable Raila Odinga and the Honorable Uhuru Kenyatta, who I worked with him for 7 years. In one way or the other, they contributed to my political career. Jatend Jod Bura mathoth Amos Kimunya e twak mare mogik e od bura opako Jod Bura kuom puodho paro mag chike maromo 140 kuom paro mag chike duto 342 mane ochwal e nyimgi ka achiel gi medo piny owacho mag counties pok mag omenda. Each and every one of you for the support you have accorded me in carrying out the mandate that I was given pursuant to Article 108 of our Constitution. How I pray that in the next Parliament we will have the patience to listen to each other, allow your colleagues to articulate their issues, and you have your opportunity for a rebuttal on anything that they say. Katika kumbukumbu za yale niliyoyafanya katika bunge, Bwana Spika, kwanza kupitisha sheria kuhakikisha nimekataa ubinafsaji wa bandari ya Mombasa. Ne olero ni ebwo telo mare jo od bura ne opuodho gwelo mar jayal buche maduong' mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya, Led Justice Martha Koome. Personally want to thank you, the Speaker of the National Assembly, because you have steered this House very well. You have made this House very lively. You have made this House recognizable. Jo od bura bende oparo jowetegi 13 ka achiel kod jotend piny Kenya 2 mane ong'ielo rengo. Od bura mamalo ibiro paro kuom puodho moko kuom paro mag chik ma odhi ataro kod chike ma pacho kae, kaka paro mar chik mar huduma namba ka achiel gi paro mar chik mar BBI. Kata odoko ni chenro mag od bura mamalo ochopo e ng'iende odiochieng' ma kawuono, jo od bura pod nyalo biro luongo pod nitiere wach monego bed ni gitwagie. Kata kamano, chenro mag od bura mar Senate to dhi chopo e gikone e juma makiny. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Kweth josiasa mag Kenya Kwanza bende ne okodong' chien mar gode bende jalar kom tend piny William Ruto. Rigathi Gachagua ma jalup William Ruto ne bao kampeni e gwenge mag Masawa ka kweth mamoko mariwo koda ka Musalia Mudavadi to ne ocholo campaigns imbo mar Kenya. George Bati miwa ler mar wachno. Jokanyo mag Kenya Kwanza ne otero kampen magi e gwenge mopogore opogore ka gilombo jopiny mondo biyogo ne jachung' margi William Ruto mbulu e yiero madwe mar 8. Wacha nione kura ya William Samoei Ruto. Chieng' mar 2 e gwenge ma Meru, jalup Ruto Rigathi Gachagua ne otelo ne kweth achiel mar Kenya Kwanza e manyo mbulu ne Ruto. Joma ne otino Gachagua ne ojiwo jo Meru mondo biyogo ne gi ombulu kaka yo mar bedo gadier ni pur mar mira biro yudo sir koting'o manyo chiro ne mira e pinje maoko. Arambe! Rigathi koda ni po ne giyudo loch e yiero mabiro, jombete ma gibiro tero e pinje ma oganda tiye gi mira ibiro wal kowuok e gwenge ma ipure mira. Na mnajua nyinyi mmekwama. Ile mira ilikuwa naenda Somalia imekuwa na matatizo. Hiyo tukiingia tutakuwa na mazungumzo na nchi jirani ya Somalia, tufungue soko ya miraa ndio tuweze kufanya kazi vile inatakikana. Na pia tunataka wale mabalozi tutatuma kwa zile nchi ambaye zinanunua miraa wakuwa wametoka hapa kwa nchi ya miraa ambaye na wanaelewa mambo ya miraa. Kamachielo e kaunti ma Kirinyaga, gavana Makono Anne Waiguru ne ogode bene Ruto ka owacho ni kaka jo UDA giikore mar chiwo arita ne ombulu magi e yiero madwe mar 8. Nawaomba siku hiyo tuamke asubuhi na mapema, tuchague kiongozi wetu, rais wa 5 William Samoei Ruto, tuchague gavana wa UDA, MP wa UDA, woman rep wa UDA, senator wa UDA na wabunge
wa kaunti wa UDA. Alafu pia tuchunge kura zetu zisikaibiwe kwa sababu tumesikia kuna mipangilio. Kinde Magashagwa gi Waiguru ne lombo jodak ma Masawa. Wet machielo motelegi gi ogai mar ANC Musalia Mudavadi ne otero kisera mar ombulu mar Kenya Kwanza imbo mar Kenya. Jotelo go nyiso chir mar yudo loch e yiero mabiro ka gijiwo jodak makono mondo bi owuog oko kendo go ombulu ne jochung' mag Kenya Kwanza e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Chenro mag iko kendo bago twak e kind jogo malaro komten piny Kenya medo mako mach e seche mar riwruoge mopogore keto kokgi e winjruok no mano kete kogno kinyi ma kawuono riwo riwruok mar jofwambo, jochung weche, weg ute fwambo, riwruok mar ISAPAC kod Usawa Agenda. Jochung ne chenro no wacho ni ikruok ni etielo mogik e wi twagno mibiro bago dwe manyien. We are confident that the debate will be much better than what we've had in the last 2 debates, and we will be communicating to you the dates, the specific dates, but the dates will be in the month of July. We'll be communicating to you when the debates will be held for both the president and the deputy president. But the most critical thing is that this debate gives an opportunity to the candidates to talk to millions of Kenyans, wherever they are in the world, and to share their dream, to share their vision and what they would like to deliver to the Kenyans once they are elected. Keen to ensure that every candidate gets the coverage that they deserve, gets equitable coverage, to make sure that their manifestos, the issues that they stand on, can get to the Kenyans and can get to the voters. I'm sure the details will be coming much later from the Secretariat, but the interest of our newsrooms is to make sure that we have a professional platform managed by professionals. Ywaruok mane kind jochung' mane riwruok mar Azimio la Umoja gwenge mamoko koro sani miyo duond bura ka duond bura loso ode maneno ni ok gidong chien e kwan jood bura. Jokanyo mag ODM e gwenge mag Migori kod alwora ne obago romo Migori mar lalruok kendo jiwo chenro mar goyo ombulu ne ODM kende ma otisi ni 6 piece. Jojuma nigi lerno. Romo ni maduon bura mar ODM e kaunti ma Migori mane okelo kamoro achiel jokanyo mag patini ma oting'o jogo mowamlo dhi olar kombe mopogore kod otikono mar ODM jotend patini kaachiel kod jotelo mawuok oko mar kaunti ma Migori mane obagi alapno mar Soni ne en mano mar ng'iyo yo mar tego patni mar ODM kaachiel kod manyo mbulu ma otelo ni yiero maduong' mar higani. Leo wako hapa wanataka kududanganya, muende museme 6 piece. Mimi ni kiongozi, mimi ni mwanasiasa, nikiwa hapa nje lazima nisikize ground. Ndio nijue nikitaka kusaidia baba ground inasema aje, iko hivi. Then how do I go about it? Lakini tukidanganyana ati kila mtu akienda anza 6 piece, utaenda mali upate ni ngumu kuuza. Josiasa mabendo yudo tikono mar ODM to iwacho ni okosebedo kasira agenda mar ODM e kaunti ni ma Migori beno yudo siem e kinde mar romoni. You cannot tell us that you want Raila to be the president yet he doesn't have foot soldiers. Wengine hapa wanajidanganyana. Bila Raila wangepata hata bunge. Nikikuwa tugre ni ng'ato dwa uondore ni koro MCA mar chama moro dwa bedo maber molo Raila. Weuru Raila mabed nyako maber molo nyiri te. Seneta ma Migori Lakto Chila yako mane otelo ne jokanyo mag ODM e kaunti ma Migori ne owacho ni kaka jokanyo mag ODM nyaka koro gibed mana kamoro achiel e kinde mar manyo mbulu. ODM ndio chama na sisi ndio wana wa ODM. Bila ODM ukombozi ya mwisho ile tumepata hapa Kenya, sana sana ukombozi wa haki hatungeipata. ODM ndio ile chama ilipigania ugatuzi na zote tukapata ugatuzi. Jabuno ma ogunjo pia ondai maber ne chopo ne okwa jokanyo mag patno mar ODM mondo koro chung' motegno e landa agenda mar duond burani. Ingawa tuko ndani ya Azimio, lazima tuanze kwa kuimarisha chama chetu cha ODM. Moko kuom josiasa mabende osebed koyangi kaka mago mok sira agenda mar patini e yono makare bende ne osingo niko chakre kawuono koro gidhi siro agenda mar ODM. Abro
amalo karaila nyaka mwalo kae. Kumaro ma jokanyo mag ODM ajenda mar maduong' en ng'iyo yo mar tego party mar ODM. Jokanyo mag ODM koro singo ne gibiro tiyo e twech achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Doho abich oseket tenge mar biro yalo jok mitudo gi weche manyalo nyayo sigwe kindo gande kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' kata bang' yiero. Ma oler gi jatend duol mochung' ne neno ni jo Kenya odak gi kwe kendo e twech achiel NCIC Sketia Ocharo. Koloso e kinde ng'ado rieko ne mine kod rowere mawuok e kaunti ma Kakamega kod Vihiga, Ocharo koni NCIC komakore kod obila osechako timo nonro mar yango kweth moko mag jomaundu koting'o mar nyiri 18 ma ichich go ni chano kelo koko e kinde yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Na juzi mliona ya kwamba Chief Justice amejitokeza ili kufungua koti 5 ambayo itakuwa specialized court na itakuwa inahusika peke yake na mambo ya hate speech. Tunafurahi kuona ya kwamba hao magistrates wote wamekuwa trained vile watakuwa na handle hate speeches, na tuko na matumaini sana ambayo tutaweza kuendelea vyema vizuri. Na pia juzi mlisikia ODPP alisimama kwa media na akasema ya kwamba ameset aside 142 prosecutors ili watakuwa wanajihusisha na kesi zetu na watakuwa na focus kabisa ili kuona ya kwamba process yote imeenda vizuri. Na tumeweka hata regional coordinator wetu ambaye ni Edwin Kilong. Tumedevolve, yani sasa tunataka NCIC imekuja sasa karibu na watu wa Western, maana sisi tuko pale Nairobi, hatutaweza kufanya kazi bila kufanya kazi na wengine. Kwa hivyo wale wote ambao tunakutana nao tunataka wawe kama ambassadors wetu. Tunataka tuwe na watu wengi, maana sisi kama NCIC hatuwezi kufanya kazi kivyetu. Lazima tujaribu kutafuta wengi ambao wataweza kutusaidia. Hata katika Biblia Yesu alianza tu na wanafunzi wachache, lakini mwishowe saa hii ako na maelfu. Nyakora mogigi kanyo no wabiro somo mogo kuom ote mabende usechwalonwa kaluwore koda weche manyien. Ne otego aneno ka Aunt Steve Nyakwaragai kan Mombasa. Wan wang'eyo ni gini wasekao chon jopiny emobed tayari mar goyo mbulu. Erokamano kuom oteno. Ramogi TV ma Emmanuel Obanda kawuok dala mar Ombwede Ligega. Erokamano ahinya Emmanuel. Kata kamano nyako Ramogi ioro mana ote achiel kende. Aneno ka Emmanuel oro gi kae madirom 10. Ote achiel kende choponwa yo makare kendo wabiro somo mana kaka ioro gi. Ok ang'eyo ni in gi ote mamoko. Antiere gi jogo maloso e Facebook page mar Ramogi TV. Anyanga makopiyo jago katuma. Simfros Okinda kanitiyo makare to onge wach. Kanitiyo marach to sani nyaka yuk mana jamna. Amor kakolor od bura mondo koro wagojo od bura kogno jogo madwaro doke komero kamano kuom loso kodwa e Facebook page mar Ramogi TV. Umedo somo duoko magi gik mopogore opogore mabende wakelo ni odhiambo masani. Ka odhi nyime duol matao yiero kod kiew IEBC kotelne kod jakom mare Wafula Chebukati. Ochopo kawuono mar temo masinde mibiro tigodo e chwalo duoko mar ombulu. IEBC oyango ni kuonde luto ombulu maromo 1111 onge kod teko mar mbui mar 3G kod 4G. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. Ka odong' ndalo 60 to jo Kenya dhi yiero maduong', duol matayo yiero IEBC winjo bende luwore gi chik mar temo yore mag chwalo duoko mag kwan mag ombulu mag jolar komten piny Kenya. Yiero maduong' higani duolno oyango kuonde luto ombulu maromo 46,000 ka kata kamano IEBC ne oyiero mana tiyo kod kuonde luto ombulu 2,900 mar temo kaka chenro mar chwalo duoko owinjore otim. This time round the commission has come up with a results path, and we want to demonstrate to you that what we are going to engage in on the 9th of August after polling is a transparent, a simple, transparent process that will satisfy all the stakeholders and the country as a whole as far as results transmission is concerned.
Bang' seche ariyo, duoko mar kuonde luto ombulu 1,200 ne ochopo e kar riwo ombulu maduong' Bomas of Kenya, kamano kale fom ma oyiedhi ni Form 34A. Midhiero ma IBC ni godo en nyawo mar teko mar mbui e kuonde mamoko. We as of now have not done quality of service of the network. Meaning, if a place has below 3G network, transmitting the image may not be possible. It may be in a network coverage for voice data, but it may not be adequate for 3G, for image transmission. So which means there is need to do a quality of service, even for the remaining ones where we are told there is network coverage, to actually determine which centers that requires additional technology for purposes of transmission. Duol mar IBC oyango ni ok gibilando duoko ma ohiu nyaka kamisona mochung' ne kuonde mag luto ombulu 4,600 e chopi kod otese mopodhi kendo gogi kogno ahinya to kuonde manok mag teko mag mbui kata network nyalo nokie ni mar IBC nigi ndalo 7 mar lando duoko bang' ka oseluto ombulu. You will not announce, you will not declare until we get all the Form 34As. So I don't think there's any simple process as such, and we will be doing this in your presence, step by step, all the way to the declaration of the results. Agent mag jochung' kod joneno mag yiero bende ne dwaro ng'eyo ngadho ma oketi manyalo geng'o midhiero mane one yiero mokalo 2017 mane doho maduong' ne olidho e ketho moko. I also want to suggest that with this BVR kits, can we insert GPS system whereby we can now locate where they are or the movement of these BVR kits? It is very important because sometimes it gets lost or other monkey business happens. So 2,900 polling stations is maybe 1% because we have, no, not even 1%. It is a very small fraction of the 47,000 polling stations around the country. So if this is occurring in a simulation of 2,900 polling stations, how much worse when we are dealing with 47,000? Will the images be photographed or scanned? It's important for us to know. Could the Commission clarify this issue? Who are these 1 million votes, and are there people who have the register and others do not have things? IBC wacho ni duol mochung' ne tudruok bende osechwalne lipot mayango ni teko mag mbui e kata network e kaka 3G onge kod teko manyalo chiwo yote horo duoko mag Form 34A magiko ne nyalo kelo ng'ur kata luoro. E kata kamano IBC chano nyiewo masinde mag satellite mar dhuolo teko mag mbui mage. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ya Ramogi gi kanyo akawe yueyo mokwongo kata kamano kapok wakawe yo ntiere jogo ma bende oro otegi mopogore opogore. Ng'ano timo luongore ni Vitalis Ochieng wuod game karari wacho ni mor kodwa neno chenro live gi weche manyien momiyo weyo makare masinde mag IEBC mokelgo otem gi chon kapok gikelo pek e kinde yiero. Kamano Vitalis Ochieng wuod game karari kuom loso kodwa. Professor Joshua Jakano Makagiso wacho ni ineno makare kendo yie ni chenro mag campaigns mag Azimio la Umoja dhi nyime e yo makare. Kamano kuom kete Ramogi TV. Adori Chok Dana wacho ni boneno achiel kachiel wacho ni chenro mar IBC timo ikruok onego tim makare kendo en jopiny obedo kod yie kuomgi e weche mag ibro chwalo e kinde mag yiero. Kamano kuom kete Ramogi TV. To kod Maka Kumu Junior an wuod Kirindo Kasbunga Mbeta ne Ramogi TV. Oimore wacho ni mos makende ne MPs mane otiyo ne jopiny marach samoro ok ne ginyalo nodo bura kendo. Mana kikete tim nyakoro wajoangi kidhi mabor pod wantiere gi mathoth moikoni odhiambo makawuono e chenro mar Oimore. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lomo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Be injal molap dogenda onelaro komoro moro ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke kata yo atol ne Moses e namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus e namba mar 07285985. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo moro amora. Machiegni kendo nyako Ramogi ka bende wadhi nyime koda weche manyien gi eki. Kar yudo thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Referral and Teaching Hospital e boma ma Kisumu ogoyo okang' e bero yore thieth ahinya to mago mag timo bero ne jotuo. Mabiro bang' timo bero ne jotuo 38 kendo moyudo resruok. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. En mor bang' tich matek. Ma en bang' laktache mag bero mawuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod moluom kowuok e pinje maoko tiyo kanyakla e timo bero manyocha odhi maber ne jotuo 38 mago bero mag wich lombro e kind bero mamoko. Nyasi mar dhialo kendo goyo erokamano ne okang' makamano ne otelie kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o gi jatelo maduong' mar osiptal Jaramogi Dr. George Rai. Dakteche manochako program manotelo ne program koro an achiel kuomgi to gi Dr. Victor Awuor mani Columbus, Ohio to gi Dr. Timothy Ogutu mani Dusseldorf in Germany. Koro wane mane wabet piny mwaneno ni rieko ni onego wakel dala. Nitie joma ng'eny manobiro gi hinyruok mag spine magi. Koro otimnegi bero ma a lot of them ne nigi pressure enough. Mogol pressure no enough. To pressure ka in gi enough to in gi rem ma ok tugi chalo rem mar lak. To kose gol pressure no to rem no lal kuomgi to kendo giwinjo maber makata kiwuoyo kodgi to wacho ni nyaka nyo yange koro rem no olal kuomgi. Osiptal maduong' mar Russia wadwa no bed gi teko kaka osiptal matiende ni koro joma tiyo kuro nyalo timo chenro mar dongo mar osiptal. Ginyalo timo chenro mar dongo mar osiptal ma koro wan kaka jo county koro wana jogo mamiyo gi teko kata miyo gi mich ma ginyalo tiyogo to wan be wanyalo miyo gi rieko ni okoyo un utiyo osiptal
to dwaro ma jopiny to dwaro ni timie gini mondo konygi. Wach makama ne omiyo walimo osiptandno mar Jaramogi kendo twak gi moko kuom jogo manyocha otimnegi bero kendo yudo resruok. An kod min mare lero sigandgi. Gini yore tienda rewa kaka oyumo lago ng'ato. Ang'elra malo kama e oda godhiambo. To sana winjo maber. Othiedhwa kama maber. Oseyuare gi tuoni mang'eny mobent. Magino bente kogo picha to ni gino chamo guche nen mama marabura modol modugore nyathi. Komachielo waromo gi jowetegi bende mamiyo wasigandgi kendo kama koro gichope bang' bero no. Maybe nilikuwa nimeugua arthritis katika backbone. Sasa ilikuwa imenifunga miguu hii singeweza kutembea. Lakini wakati nimefika hapa saa hii nasikia miguu na kanyanga mzuri, mahali imebakia tu ni hapo tu kidogo. Haijapona. Sisi tulikuwa tunateseka sana, mzee hakuli chakula, uchungu ni mingi. Tumeona upasuaji ni mzuri na anapona hata haraka. Nilishikwa tu kuna kitu kama malaria hivi, lakini ikanipatia kutokuona. Sikuwa naona vizuri. Sasa vile nilikujiwa hapa nikapasuliwa, juzi vile nimeshapasuliwa, ikajikuta tu ati mimi naweza ona tena. Mae bende kaka ne gichiwo mijingo ne jotuo mapoko timnegi bero kod mago ma oketo nyau e weche mag manyo thieth. Joma pangni gibero dhi uru kuno gi kwe. Kendo kaka ibiro no bi ka ok ing'iyo kata ng'eyo. Tunashukuru sana. Na tukienda kwetu Meru tutaambia watu wa Meru watembee hii county. Mambo ni mazuri. Bero makama en okang' maduong' e yondamo mag medo bero weche thieth e alworani ka koro en chenro ma igeno dhi godo nyime kaka pile. En gima bro timore podi week ka week. Pod jotuo inyalo ne e clinic ka to itimongi investigations tiyang'ogi. Thothne bero ma itimo ne jotuo e fuonni mag del osebed ka ihawo godo thieth e osiptande ma e pinje maoko. Kata kamano, bero mane otime osiptandni igeno ni dhi kelo fuong'ruok ne oganda ka koro ginyalo yude machiegni kendo e nengo moyweyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Bad migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oyudo sir mar nyamburko ka wuok e migawo mok mar piny owacho ma ong'ere ni Path Kenya mar konyo e medo bero sekta mar thieth e kaunti no. Nyamburko no momonyo omenda maromo shillings milion 7 en achiel kuom chenro mag kony mopogore ma migawo mar Path osebedo ka dhigo nyime kaunti ma Bay maneno ni jochiw thieth ochopo ir jopiny e kor gwenge ma giwuokie. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay Richard Muga okoni nyamburko no gibiro tiyogo mar chopo ir jopiny e kor gwenge mar konyo e chiwo puonj manyalo miyo iye ma oyiw e kind nyithindo manyiri dok piny kendo duoko piny landruok kute mag ayaki. And this vehicle is really to enhance their service delivery within the health sector, and this is courtesy of USAID. They're the funder that has funded this, and we are happy to donate this to enhance service provision. We are fully aware about the difficulties of the terrain in this country, in this county. However, even difficult as that may be, we have to move around, and partnership, public-private partnership, the counties and various partners like Path Kenya, this is what ensures that we'll continue offering to the people of the county and the people of the country, while on a larger level, in terms of delivery of health services. We want to thank you, and we can assure you that we will put it to good use. Okay, and it will go up to Mfangano, it will go to Kabondo, it will go to Ndewa. Homa Bay is still ranking very high in the number of girls with teenage pregnancies. Omiyo wagone giero kamano, kendo matoka ni amiye chief officer, obro bede department ma preventive promotive, yani geng'o tuo. Kanye mwadwa kete mtokani kendo bro ringo koni gi koni in a partnership ma wan go. Kwan jok mayudo midhusi ma corona medore pacho ka kalure kod duoko mar pim
to midhusi no mogol gi migawo mar thieth. Migawo mar thieth oyango ni ji 202 ne oyud gi ogamo midhusi mar corona bang' pimo ji 2,787 e seche 24 mokalo, kama en atamalo 7.2 e kind ji 202 go. 164 gin jo Kenya ka 38 gin jo pinje maoko. Joma mine mano oyud gi midhusi no gin 102 ka joma chuo ne gin 100 ka ji 91 ne oyang ni ochango. Kaunti ma Nairobi otelo kuom joma ne oyudi gi tuono gi kwan ji 141, Kisii ji 2 ka e gwenge ma Kaluo, kaunti ma Siaya kende ema ne oyangie ji 3 mogamo midhusi mar corona. Nonro yango ni piny Kenya nigi chenro makare mar somo kirango pinje mag Afrika mangima. Nonro manotim kod jalony mar mich mar Nobel ngire Michael Kremer kotenore gi chenro mag somo e Afrika ema ogolo duoko makamano. Nonro timne jopuonjre ma ok tin 10,000 kowuok e skunde mopogore mag Afrika. Kaluwore kod Kremer, chenro mar CBC en makare kendo iko jopuonjre e kedo kendo rakore gi ngima mapile ka pile. 6 is equally very prepared to sit for the primary level education assessment that is scheduled to take place in the month of October. What this is demonstrating is that the CBC continues to prepare our pupils to be in a position to handle the very complex problems that exist in the modern world. So CBC in itself is helping pupils to be critical thinkers, to be problem solvers, to be innovative. So continuing to embed that into the curriculum is the best decision that the government of Kenya got to make, and we continue to partner with the government towards the successful rollout of CBC. Chenro mag yudo ratiro e Yimbo mar Kenya oket mayot tok yepo mar kar konyo e yudo ratiro mar Kisumu Legal Aid Center. En chenro mabiro kokalo riwruok mar jokanyo mopogore moting'o doho ma pacho ka mabomiyo jo Kenya yudo konye kae ma ok ochuno gi yal buche gi e doho kendo yudo kil nono maonge chudo. Chenro machalo kama en e kaunti ma Kisumu kod kauntis mamoko 12 e pacho ka. This center has been established to make it possible for anyone, irrespective of economic status, whoever you are, that we just walk in and say, I need some help. We will apply an informal process as well. Mediation, negotiation, an alternative dispute resolution mechanism that makes it so much more easier, more effective, more efficient, more faster. The bulk of disputes don't need to get to court, don't ever get to court. Family disputes, disputes at place of work. If already the matter was in court, it goes to mediation, and what you agree on, you bring to court and we record it as a judgment. So your employer will have to comply and you will have to comply. Kawadhi nyime nyako Ramogi jodak e gwenge mag Ywaya, Ting'are kod Ulawe manie sub county mag Ugunja e county ma Siaya koro kawo okang' mar kongo apaya moro mar kilomita 3 e gweng'no magiwacho ni osebedo marach kuom thuolo malach. Jodak go nonywako mane onigi loso apayano giwegi ma ok girito jotelo ni mar chenro mar loso ndarano osebedo gi digni. Kane otelnegi kod jadolo Pastor Apollo Biero, oganda go nong'ado yiende payo ndara kod bugo bugni mondo mi apaya ma Ywaya Ulawe obedie maberberie manyalo kalore. Oganda go ywago tend gweng'no kuom rem loso ndarano. Ndara ni nyocho osebedo karach manyowa amwa jodongo mon motegno muti nyaka nyithindo nyowa amwa mondo wabet ndara ka wachako gu Kalama ka waidho malo nyaka Ywaya Center. En kama osebedo kitiyogo e kinde ka kinde siasa ka siasa mabiro tiwondowa to wachiwo kura to walokre dasta minyono ka wasego kura to jogo moloya gon Nyasaye erokamano. Wasebedo kwa chandre ndalo mang'eny kendo amwan mondo mi walos ndara wawegi kaka wan mine moti nyithindwa chandre sama nyithindo dhi skul wachandre sama ndara opong'o pi koth ochwe ndara odhiek koro nyawa amwa mondo mi walos ndara wawegi. Wasega temo penjo mondo mi kaka jotelo mondo mi olosnwa ndara tiwacho ni mano ibro los to ndale madhi
ibro los to ndale madhi koro kwa rito ka gwasemigi kura to gilal kwasemigi kura to gilal to wane waamon mondo wati kod lwetwa i ward maru Sugomre ward nyo ewa chake osubtal mondo wadhi kode nyaka ulawe piny higini 40 kandara ni onge kaka kale to kaka ne dispensary ogernwa ward go MCA go lor kanyo koro wuoth tek saidi to jopiny ochiwore mondo los yorni wuok ywaya nyaka ulawe eratimero kamano maduong' achiel kuom nyithindwa manochiwore nogolnwa tinga mondo konywa pae mamano erokamano maduong'. Kaunti ma Kisumu oduoknegi lowo maromo eka 1.5 mane ji giwegi okawo kinde mane boma ma Kisumu pod ne en alensi. Lobno masani en kar yweyo mar Taifa Park en moko kuom lope miduoko ne kaunti ma Kisumu tok nonro moriwo kaunti ni migawo mar lowo, National Lands Commission kod Ethics and Anti-Corruption Commission. Gigeno mar yudo lope mamoko mane oyaki kod ji giwegi e odiochienge mabiro. I would like to take this opportunity on behalf of the Kisumu County to thank His Excellency the President very much for giving us the title deed for Kisumu Municipality State Block 7240, following its successful recovery by the Ethics and the Corruption Commission. We look forward to recovering many more since the list we submitted to the ACC was rather long. Our fight to recover grabbed land has got a major boost after we successfully recovered a prime land measuring 1.5 acres, that is 0.6572 hectares, at the Central Business District. This is public recreational land, officially known as Taifa Park, near the Arakan Hall. This land is valued at about 500 million Kenyan shillings at the current rates. This was part of the 39 title deeds, public property, worth 5.2 billion Kenyan shillings, which the Ethics and Corruption Commission handed over to the President Uhuru Muigai Kenyatta. Ewacha machal kod mane gwenge ma kadhor nam chumbi, Mombasa, jolony mag weche puothe kendo jo surveyor koro koni chendo manyien manyocho chuogi mar ketole kod malope yo lony manyasani mideo ni ardhi sasa pod okti eyo makare. Jolony go mane loso Mombasa koni matimore nikech moko kuom ripode mag lope pokorwaki e chenro no. Gino mamono gengo weche kuo kachiel kod mibadhi matimore chiwo boke mag puothe mideno ni title deeds. Joja oko nigi ler mathoth. Piny owacho e bwo migawo mar weche puothe nyocha ne osidho ayanga chenro manyien miluongo ni ardhi sasa mageto ting'o ripode duto mag weche puothe e pacho ka e yor lony manyasani midendo ni digital land records. Kata kamano, jolony mochung'ne nono weche mag lope magin jo survey koni chenro no mosechak tigodo e apise mag lope mantiere Nairobi pod ok ti e yo makare. Wan gi system manyien mobiro mar ardhi sasa madwaro ni mondo gik moko tim in a digital manner. Mwasabedo kwa support kaka jo survey. Ntie tak moko ma pod tin kaindi. Emotemo wacho gi je ministry mondo gitem mondo gilos wechego mondo system ni obed system maber ma ji nyalo bed ni tiyogo. Magara kidwa cheko puoth ng'ato, kidwa ng'iyo title ka title is okay, onego bed ni idonjo kanyo to you get that information within 24 hours. Lakini waneno ni the biggest challenge ntie kuom registration mar government, the repealed Government Lands Act, gi the repealed Registration of Titles Act. Mayudo ni titles mantie kanyo wayudo ka pod gin gi challenge pok gibedo digitalized, makata kidhi idwaro search kanyo to iwacho ni mago poko bedo ready. Jolony go manie bwo riwruok midendo ni Institution of Surveyors of Kenya bende jiwo jopiny mondo miyo tang' kod jomibadhi masani ohonore kor gwenge ka wuondore ni gin jo survey. Bas gima wanyalo temo nyiso jopiny ni sama giwacho ni gidwa miyo tich ja surveyor nyaka ging'e ni ng'ano en ng'at mobedo registered, ng'at modhi e school. Ok en ng'at moro ma wuotho e gweng' mawacho ni en ja survey to kata school manodhie ikia ni school mane manodhie. Nikech ng'eny ji ntiere ma wuotho e kor gweng' to gin giywayo tape to giwacho ni gin jo survey to gin jo survey. To e sechegi ma bende weche mag siasa ochuo chieng' e pacho ka, jolony go kwayo josiasa matimo campaign mondo mi kik ti gi wach lowo e thuo oganda to chutho e kuonde ma ywaruok mag puothe ogurore. Sani koro wachimo yiero to lo osetigo kaka
weche makelo kelo emotions malainya to wadwano wakon jopiny kaka constitution marwa mar 2010 nokel nomiyowa framework nomiyowa yo ma chike mwadwaro mondo los mondo yo weche mag lowo bed maber mondo los maber koro wakwagi mana ni sama wadhi kama ni nyaka wapuonj jopiny mondo ng'e ni law en factor of production socially wane kaka wanyalo wacho weche lowo mokwa idho emotions mag ji malo. Jalony korka weche mag puothe pacho ka midendo ni surveyors koro koni yo makende mar rakore gi weche mag puothe en od bura kadho chike manyocha gichwalo kaachiel kod golo jomibadhi magikoni opondo eigi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Introducing BimaTap Comprehensive Cover from Direct Line Assurance. You can now enjoy a 1-month comprehensive cover for your personal motor vehicle in a few simple steps. Dial *487# for insurance. Chagua BimaTap Comprehensive. Enter your vehicle number plate, ID number and name. Enter the estimated vehicle value. Then select the start date. You'll get your cover as soon as the payment is made. Get your BimaTap Comprehensive Cover today. Direct Line. Every day is sure. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Machiegni nyakoromogi wadhi e alap mar 2K. Ferdinando Manyala ne oketo rekod manyien e ng'we aputh njiri mita 100 e African Championship kendo miyo Kenya midila mar gold mokwongo bang' rito kuom higni 32. Omanyala ne oringo seconds 9.3 kendo yombo jal mosebedo kod lojno Akani Simbine mar South Africa e ng'wech manoringi e piny Mauritius e alap ma Cote d'Or National Sports Complex sa 9 gi dakika 10 mar odhiambo ma kawuono. Omanyala ne oketho rekod manoket kod jang'wech Seun Ogukonya ma Nigeria e higa ma 1998 Dakar e piny Senegal manoringo seconds 9.94. E tuke mag pinje maoko eni jatugo Divock Origi biro wuok e klab mar Liverpool giko dwe ni bang' ka orak ne oserumo. Klab mar Liverpool oyango kawuono. Timno ne ogolo listi ma jotugo mabiro dong' e season mabiro. Origi ma wuon gen ja Kenya ne otimo kama duong' e loch mar Liverpool e Champions League higa ma 2019 kowuok e klabno bang' leo